En geno mar Nyakaramogi ni riyo makare machiegni e weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. To mokwongo yena mondo agoni erokamano kuom yiero Ramogi TV kaka tesendi mar television makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Kanya golo joge na odhi nam nyomaki yiedhina ariyo go te yie matin nyomako sechako tich nyen gomena. Gitiyo gi polise mag border patrol ka gidonjo go e nam gutieno koting'o ne jonam bunde. Chenro mar chungo lupo e nam Lolwe e gwenge mag Muhuru Bay medo yudo seyo kowuok kuom moko kuom jolupo. Tunamsihi president wetu na parliament yetu wahakikishe kwamba IEBC imekuwa constituted. It's long overdue, ni constitutional responsibility. Kanisa mar PAG dwaro ni jatend piny William Ruto mondo kaw ting' mar neno ni duol mar IEBC ochuogi maonge deko. One aspect that we look forward for partnership and also looking for your support is the area of security. Jolweny machon manosedhi e Rutaya e kaunti ma Siaya okwa mondo tie twech achiel gi sirikal mar bero arita e alworano. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Chenro mar halo dwe kata chungo lupo e nam Lolwe e gwenge mag Muhuru Bay kuom dala par ma itemo ketie tim kod tend dhowedhe ma Muhuru Ward medo yudo seyo kowuok kuom moko kuom jolupo. Jolupo e dhowath mag Ot Kachola bende ywak ni nitiere joket mwandu matemo dino ne chenro mar pidho rech e dhowadhno. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Chenro no ma chungo wechego mag lupo kata halo dwe e kinde ma piny libamba ma Tanzania time margi kaka yo mar duoko piny ywaruok ma osebedo kind jolupogo mag pinyno mar Tanzania kod mago mawuok e piny Kenya mamoko kuom tend dhowedhe e gwego mag Muhuru Ward e sab-kaunti ma Nyatike ochako timo nenore ka gima koro gado pi. Seyo nyaka sani koro thoth ka otende kod chenro ne. Moro machalo kamani kok nyal lupo ka gidhi nam timayo gi gigo kende kawo pesa kuom gi 10,000 gi wiye. Yande kanyocha gikawo pesa gitero nyaka Tanzania. Komano tamogi kod giduogo ir jo Kenya gikawo pesa. Agulu mane ma gikane pesa ni. Ok en mana seyo mawuok kuom jolupo mawuok e wardno ma Muhuru to kata mana mago mawuok e ward mamoko mowad ni chenro ni mar halo dwe ma ochai kod moko kuom jotend dhowedhe e gwego mag Muhuru en mano ma itimo e tok chik. Duome Kenya, aloke Kenya. Chike magamagi kani iketo, ng'ato kaka na onge akiagi. Kwa sirikal ma Kenya mondo konywa, wajo lupo, wainyore. To pesa gidwan gichok kuomwa. To kaka an kama, achil liel museti, man gi nyikwae. Tiloro na nam, to nyithindo nyikwae ba an go masomo. Moko kuom jolupo ma wardno ma Muhuru ka otele ko jakom mar wege yiedhi e dhowadhno mar Bamgot Meshak Okelo wach ni onge kama winjruok ne obedo ne ichungo chendego mag lupo kuom dala par. Dierowa ka wajo Kenya jomoko kelonwa chike nowago Tanzania kendo gikonwa ni nyaka wati gi chike ma Tanzania ni jo Tanzania loro nam dala par koro jo Kenya be nyaka lor nam dala par. Giywak ni moko kuom tend dhowedhe ma Muhuru sani koro tiyo kod chenro ni e kawo omenda kuom jolupo madhi e nam Lolwe kendo sando moko kuomgi. Kanya golo joge na odhi nam nyomaki yiedhina ariyo go te yie matin nyomako sechako tich nyen gomena. Yie maduong' be nyomako sechako tich ni gomena beshen ariyo. Omende na gina yudo kose yaki. Kendo gitiyo gi polise mag border patrol ka gidonjo go e nam gutieno koting'o ne jonam bunde gimayo jonam rechgi gigo jonam. Jagoro mar dhowedhe wardno ma Kachieng Oscar Kajimba wach ni kwayo mani ogol kod tend dhowedhego ma Muhuru man loro nam kuom kinde mar ndala par e seche ma piny libambano mar Tanzania bende koro loro namgi ne ok winjruok obede kendo onge kaka inyalo kete tim. Yawa notemo bedo sama noromo Migori kaka BMU network to ne jo Muhuru ochiwo kwayo ni gin nam gi tin koro gilore gi chik ma jo Tanganyika nikech koro ne gikwayo ni gin beaches magi gidhi loro koro ka wan wayie to walor kodgi nam to ka ok wayie to kik waring kwabiro korgi nikech gin girito chik kaka jo Tanganyika rito. Koro kochopo kamano jo Kachieng Ward ma represent notamre ni gin nam ok gilor nikech mano e source margi mar income. Koro kane gisedagi winjruok nokobedo. Koro chopo sama ka jo odhi nam ok gi cross gidhi kata Muhuru to jo Muhuru ni kama go ng'wech to dhi mako gi e pi to mayo gi rech kose mayo gi rech
dwaro pesa irgi. Magi bire kine matendo wedhe e dhowadno mag Got Kachola e sapkono Manyatike bende ywak ni moko kuom wege yiedhi temo geng'o chenro mar pith mar rech ka itiyo kod ounga mar rech mabende ong'ere kaka cages ma ikelo kod moko kuom joket mwandu. Gik mang'eny mosechan mondo wika giriembo. Gimomiyo giriembo gini en ni gineno ni gima chalo kama dhi tamo gigegi ma badgi as mag gogo mondo kik ywa. Koro kanyo gima ber obiro manyalo ndiko dhano mang'eny to jok moko luoro gi malo nikech gineno ni ging'eyo mondo gigeng' gima chalo kama kik bedie. BDP kokelo wach mar face cage gidhi bedo gi gima in gi target ing'eni ka dwe ni orumo tan gi pesa makama to mwatimo sani en bahati. Jolupogi ka oteleko jakoma dwadho mag Got Kachola Enos Ochola wach nitiere moko kuom wege yiedhi matemo chungo chendoni madhi konyogi mondo koro kik giket mana geno margi e rech ma imake nam lolwe. Cages mimiyo rech fingerlings 30,000 chiemb rech duto te for the all year kaachiel kod security bed beach apply gi jopiny makoro gin agenda gi nie process mondo assembling of the cages material otimre ground te makoro weche mag jok makoro pingo ochako tuchieni. Jolupo giwacho ni chendoni mar pith mar rech kod kata keto kambi mar baro rech e dhowadhi mar Got Kachola ne osekawe pacho oganda kendo kwan mathoth ne osire. George Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mamoko en ni luoro nitiere pachoka kaluwore gi nok mar remo minyalo medi e kinde ma jatuo dwaro remo e pachoka. Apisa mag thieth e osiptal ma Mama Lucy Gladys Omwenga e migawo machiwo remo oyango chal mar wach makamano koko ni nok mar remo e dwe mar 12 kaluwore kod loro mar sikunde. Gladys Omwenga wacho ni kinde nyasi tuoche mabiro apoya bedoga kaluwore kod masiche kod kata tulo mawayo remo kochwer kuom ng'ato kendo dwaro nitiere mar bedo kod remo moromo e aguch remo. Riwruok mag piny owacho kaka Kenya Red Cross koro kone jo Kenya mondo wuog oko mondo gol remo kaka yor nyiso hera ne jogo manigi dwaro. Countrywide there is a shortage because even today alone we received many calls from even outside the county, help us with maybe the rare blood groups, help us with we are having a shortage. There's basically a shortage, especially these December holidays. The demand is very high, and especially when schools and colleges are closed, which are our biggest donors. The demand is high. Demand in cancers, in road traffic accidents, other traumatic events like injuries, vita, people fighting, and in the name of celebrating, they go overboard and harm each other. So they end up needing blood and surgeries. And then maternity issues, the maternity cases are also very high. The demand in maternity is very high. Cancer is also very high on the rise. And chemotherapy and radiotherapy patients, they always need blood transfusion. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo gi jotelo mawuok e migawo malo kod udi pachoka e kar jot mare ma Karen kawuono. E romono yangore ni chenro mar gedo udi madhi mbele counties maromo 45 notwagie. E kinde no gilero ni kwan udi maromo 135,515 oseger kendo nitiere okenge mag tiekogi. Ote mare bende olero ni thuolo mag tije mahewo 200 osechuogi ne jo Kenya kaka achiel kuom chenro mag sirikal nigodo e chuogo thuolo mag tije kokalo e gedo mag udi ma nengogi ni piny. Sirikal bende lero ni jo Kenya maromo 550 osendikore e mbui mar Boma Yangu kaka jogo man kod gombo mar yudo utego kokalo e chenro mar sirikal. Bende jalup jatend piny lero ni kochopo dwe mokwongo mar higa manyien ute moko biro bedo koseikore. En romo manokelo kanyakla jodito mag sirikal koting'o jatend migawo malo kod ute Alice Wahome kaachiel gi jagoro mongirore migawo no Nixon Korir e kind mamoko. Jatend piny William Ruto onyisi ni mondo orure mapiyo gi chenro ma chuogo duol mar IEBC maneno ni tong' kod kiewo mondo chuogi kotenore kod katiba. Jagoro maduong' mar kanisa mar PAG Kenya Richard Obuogi okoni onge mar commissioners mag IEBC kelo wichkuot maduong' ne piny Kenya ni ma duolno gisani onge gima nyalo timo. Na ujumbe wangu kwa serikali ni moja tu, kuhakikisha kwamba
at least is SHA, hii insurance fund ya SHA imeanza kazi, sababu watu wengi wamelia, wanaenda hospitali wakirudishwa. Wakati wa Christmas na msimu wa holiday wahakikishe kwamba hiyo SHA imeanza kazi. Number 2, tunaomba kabisa kitu ya maana sana, tunamsihi president wetu na parliament yetu wahakikishe kwamba IEBC imekuwa constituted. It's long overdue. Ni constitutional responsibility of the nation to have an IEBC. Is our right, so that hizi constitutions zingine ambazo zisichaguliwa sifanye kuchaguliwa, na wale wengine wapate viongozi wapate viongozi. Jolweny machon mosedhiero tae kaunti ma Siaya okwa mondo tietwe achiel gi sirikal mar bero arita alworano. Jalup County Commissioner ma Karemo Division Kaleke Koyet owacho ni lony ma jolweny machon go ni godo inyalo ti godo gi sirikal e jiwo arita kotieko njore e thurka. Koloso e sach nyasi mar yango chenro mabiro ng'iyo ngima jolweny machon go mong'ere kaka the Military Veterans Affairs Siaya Chapter e lok tich mar kaunti no, Koyet nowacho ni lony makamano nyalo konyo sirikal e duoko kwe e wang'e. Jatelo no bende nowacho ni nitie dwaro manywako jolweny machon go e migepe mag sirikal kowuok e rang'iny ma piny kadhi nyaka malo. Wilfred Daudi manoyuore romo ne lo County Commissioner ma Siaya owacho ni apisi mar County Commissioner oikore mar siro chenro manyien no sa asaya. It's a starting point of one, bringing you together to have a platform as veterans and also people with experience coming from our county. And us as administrators, our core mandate working with communities is coordination of the government services. That includes the security and the safety of our people. And as we always work with all the like-minded groups, one aspect that we look for partnership and also looking for your support is the area of security, because all of you have experience and also different ideas on how we can manage and assist our people to maintain law and order. E weche mamoko en ni kaka okang' mar kedo gi uso mar kuong' ma ok opuodhi, riwruok mar jous kuong' ABAK okawo okang' mar neno ni ji duto ma uso kuong' uso mana mago mopuodhi e kindegi mag nyasi mag Christmas. Ka giloso e romo manyotimore Murang'a gi Kirinyaga, giwacho ni giseketo okenge mabiro neno ni kuong' maricho kendo ma ok opuodhi ok odonjo e kuonde math mopuodhi. Maeri luwore gi rang'iny masani iuse kuong' ma ok opuodhi e chirni makono. Komanda mar obila ma Masawa ma Kenya olero ni gidhi timo apedha mager e kindegi mag nyasi kaka yo mar gayo uso math makamago. Bende okwayo sirikal mar kaunti mondo oti kodgi e twech achiel ma neno ni lweny mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi olo. Showing the different types of illegal products that are operating in Kenya. Then married to that strategy is also, as an association, we have contracted private investigators who have field agents who are actively looking for the presence of the illegal product, and then we share this information with said law enforcement agencies for legal action to be taken. We just thought that we need to bring everybody on board so that we are all sensitized on matters to do with the counterfeit. And but overall, is just to protect the consumer, because we are also working closely with the Protection Logic. It's a department within EBL. We are working very closely with the officers from Protection Logic, so that to see to it that we bring to a stop the counterfeit product in the market. Yiena monda kaw thuolo mar kaw yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. An gi ote moko ka museorono e laini mar 2-6-0 nawinju makare. Uloso volume makare an nyasi an nyakisi kaya omabera
Omobera. Okay, erokamano ahinya. Kaeto jomoko to oro timo campaign sani chon. Milton waneno cheno maler kabisa gi Honorable Ruoth Okelo mar West Game, an Arizona Iro kawuoka Rinya West. Kaeto machielo bende wacho ni Ombok Jack mar Asembo, amor gi Ramogi TV kuom weche manyien, to polisi owesando jolupo e nam. Aya, tuko ndani Ramogi TV, mano Senior Patrick Ominde mar Kisumu Dala. Kaeto Billy kawuok Mabeyo Yugis Town, aneno weyo makare. Amoso jolendo mag Ramogi TV duto, an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore, ka gin gi Archbishop Odhiambo Bura gi joge duto te. Kaeto mogik Bishop Isaac Woda Luoch kanitiere Sakwa, wacho na moso duto kenda puoyo kaka utayo chenro. An Bishop Richard Nditi kod Mama Grace Oledhi bendo kawo mos. Wadhi e yueyo, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on View Sasa. E kipindi miero maber mar Ramogi FM miluongo ni Kalamende mabiro okinyi chakre saa 12:30 kendo ochak inwoye saa 6:45. Mikel ni kod Mama Jaki dhako malelo tok dhi kod an Ajako Jakius Nyako Mungu. Wakwayo ni hawi maber mar Merry Christmas. Merry Christmas. Ji enjoy. Starehe na uombe. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial
487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo jokanyo e sekta mar somo dwaro ni sirkal orure mapiyo gi gedo mag klase mag jo grade 9 kaluwore ni thuolo dong' matin tichako tam manyien. Riwruok mar Elimu Yetu wacho ni moko kuom kilese pok otiek gero, ka bende midhiero mamoko okwako sekta mar somb JSS moriwo nok mar jopuonj e kind mamoko. The release of capitation remains a challenge in schools. And really, it's creating a nightmare in terms of management for the heads of institution. We therefore reiterate a call that we have made over and over again to the government to ensure the timely disbursement of capitation to schools to ensure the provision of quality education in schools. Hadi sasa hatuna ule uhakika ya kwamba madarasa hayo yote yamekwisha. Kwa hivyo kile ambacho nasema kwa sasa ni ya kwamba tunatarajia ya kwamba mwezi wa kwanza ama mwezi wa Januari mwaka ambao unakuja hatutakuwa na kile ambacho tunaita smooth transition. The issue of sending children away for these illicit levies, I call them illicit levies because they are not actually legal levies by the government, is making our county, making our children not cover the whole syllabus because they miss lessons in the morning, even for 1 week, without attending to these lessons. The head teachers are on their neck. They have to get money from the parents for reasons they better know themselves. Mochune wuodhe makare apaya Kenna owacho ni okang' mar yaro kar pimo loche madongo mating'o osike mapek e alwora ma Korinda e boma ma Busia oseduoko chien dhugni mag trela kod loche e alworano. Okang' mar bero kar pimo no sani okelo tich mayot ni ma lori kata trela achiel inyalo pim e bwo dakika achiel. Maneja mochung'ne kuonde pimo ma Busia kod Rongo Wellington Odali owacho ni ka chenro mar medo bero kar pimo no orumo to fuong'ruok dhi bedo maduong' mokalo. Bende olero ni derepe osemi ng'eyo e wi chike mag pinje Afrika ma ugwe kotudore gi weche mag ting'o osike, kosiemo jogo mabiro ketho chikego ni biro kawonegi ondamo mager mar chik. At the outlook of it, you can see various improvements that have been done here. Number one is you can see we have a modern administration blocks for both bounds. And as I said earlier, we have installed another scale on Kisumu bound side. Previously, we only had one scale weighing from both sides, which caused a problem of snarl-ups. Now we'll have, in a few days, we'll have both scales working, which will assist in a free flow of traffic. We urge all transporters to bear in mind that safety is a responsibility to all of us and that they should take care of the road as a collective responsibility. Compliance, as there is no negotiation when it comes to compliance. Let us all come out compliant and adhere to the rule of the law. Apisa 200 mawuok e migepe mopogore mag arita kwe e kaunti ma Narok oyudo puonj kuom juma achiel kama oting'o puonj mar sayans ma bende dhi konyogi e ng'weyo njore kendo konyogi e kedo gachije mapedho le e yo ma ok opuodhi. Koloso gi jofwambo e kinde mane oloro ayanga puonj makamano, jagoro mar migawo mar le mag bunge Dr. John Chumo olero ni oganda geno mar tieko achiedhnade makamano. Puonj makamano bende notele kod apisa mawuok e lemo mopogore opogore mag le mag bunge kaachiel kod apisas mamoko e bwo riwruok mar UNDP gi piny owacho. The reason for the training is to capacity build the police, the KWS staff, and all those people who will be handling cases involving cases that deal with this menace. And they have gone through a serious training, especially on matters to do with the processes of intelligence gathering. Napongeza pia wenyeji wakazi kwamba kwa sababu hata wenyeji wenyewe mila yao na desturi yao ikubali mambo ya uwindaji na ulaji wa
mnyama wa pori, na tunaeleza wazidi kushirikiana na wadau kuzuia uhalifu wa mambo ya uwindaji na uwaji wa wanyama. Jolony weche mag ngima mar obwongo koro dwaro mondo lweny mar kedo gi tuoche mag dang'ni mar paro kod obwongo oketie lai mambele kaluwore ni tudogi kod medruok mar nek ma jok mamine pachoka kaachiel gi jogo maka oko ngimagi. Korka kore apisa maduong' mar osiptal ma Chiromo Hospital Group Dr. Vincent Hongo owacho ni dwaro nitiere mondo oket chike marango ngima mar obwongo matut. We have read, we have witnessed an increasing number of femicide, increasing number of suicide cases. Our very close family members have made that difficult choice of taking away their own lives through very brutal, painful means. We are happy that the Mental Health Amendment Act of 2022 did identify this need and stated clearly that suicide, attempted suicide, these are now clearly illnesses that require medical attention. No one should continue to suffer in silence to a point that they make that painful decision to take away their own life. Please open up. As we go through our day-to-day stresses, global pressures and externalities applying great pressures on our psyche, we invite everyone to open up and talk about their cares. It is very normal to feel whatever we are feeling, but it is abnormal not to talk about what we feel. Man kamano wadhi weche mag tuke kama wayudo ni tuke manokelo kanyakla jood bura mag pinje Afrika ma ugwe mane timore Mombasa giko ne tolora yanga. Jood bura wacho ni tuke makamago miyo gi thuolo mar sumruok paro e kind jood bura mag pinje mopogore. E tuke mag best basketball, Kenya notieke thuolo mar 2 tok Uganda ka tim mar Kenya notelo kod jood bura ma Lang'ata Felix Oduor mong'ere gi nying Jalango. Jood bura ma Uganda wacho ni gisebedo ka gitimo rako kinde ka kinde ma ok girit kinde tuke. Korka Kenya, jood bura ma Kenya nowacho ni gibiro bedo ka gitimo rako momondo motelo ne tukego higa manyien. Ma 3-pointer mingi, unaona pale gap ni kubwa sana, karibu over 30. Hiyo ni kuamanisha waheshimiwa wamekuwa kitrain. We are looking good. Maandalizi ya raundi hii imekuwa sawa, na vile hii nia na madhumuni ya hii michezo ni kuintegrate, kujuana pande zote za nchi zetu za Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, na hiyo uhusiano tunaendelea na kuimarisha. E tuke mag NSL ni tim mar Darajani Gogo nyoyudo loch mar gonde 2-1 kane gigocho gi tim mar Asad Mombasa, kara kobedo ni nyogin mana jotugo 10 kende. Nairobi United gi Fortune Sacco emanye otelo e chung' mar lig sani gi point 24 kiluwo gi Bomete Peace manie thuolo mar 3. Naivas FC kod Dimba Patios nyodhi amodhi mar gol 1-1 e boma ma Machakos. Naivas ema nokuongo loyo kokale Karisa Ponda e daka mar 11 eka bang'e Steve Augo ne oloyo gol mar 2 no. Nen mor mara mar kelo ni weche manyien mag migago e thuolo ni. Kao kamano to aneno ka wadhi chope giko mar weche manyien mag migago e thuolo ni koromo saa 1 ang'wana kelni kendo weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore. Merry Christmas, oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.